Orindi maliet kikelo nigi saa aluoch ji panoran. Negi kora moga juang ma en teacher beach machielo ma bendi luongo gi dhowagunda ni another Friday kama so makawuono en mana mapile ma bendi ng'eyo ni kora moga juang iluongo ni orindi maliet ma bendi kelo ni kod saa aluoch ji panoran dhok liunda ambata nyambudo odiochieng' makawuono en odiochieng' maber kabisa nikech gimomiyo awacho ni en odiochieng' maber Ang'ia wana luoch wero wuoyo marach kena luoch yanyo jomoko ni kia gik moko timore to kodwa ni mondo wach maber apana an biyo kaka yudo ni kaka kete nyakora mogi mana ndalo moko matin mana okalo chien kanyo na neno ka ogai maduong' marito jo Nyakach kata Elraja maduong' makoro ritogi luongo ni Nyakach kendo ne giwacho maber ni sani odwaro ni Nyakach te mondo ket kanye odog dala nitiere meeting midwaro gi bura moro los ne gi aput bende na kaka an kaka mana in ma inoko kanyo ipana momiyo idwaro ni Nyakach mondo odog dala an penjo na makata gimo mano gima ng'ene nitie nyaka jok moko mapenjore wachno wach achiel inene imiparo e dhod chunyi maiye kaka in beri kaka koro analot ipana ng'o midwaro ne ni Nyakach mondo dogade dala mathin obi oket gi aput oket gi meeting oket gi bura moro mayang ipana ni Nyakach setemba ng'o ato kaparo dibende nitie ni gimoro ma Nyakach samoro timoga kuonde magidak wawach kaka koro jo mosekindi yes dibende seche moko gigo chuogi koso dipende ang'ona matimore dipodi seche moko gisando chuogi koso dipende ang'o matimore idwaro gi bura idwaro gi meeting mondo gidog dala ma bende gima ng'eyo ne jok mokendo ni Nyakach mato kwa wacha isulu seche moko didek yudo ni bende meeting miluongo gi jaodino samoro nyalo duogo ker jar Jakach samoro nitie business moro bitero gi koro par matut koponi nyomo nyar Nyakach to samoro nitie tungni mosebedi kindu kode kata wach moro ma samoro pok olose kindu samodhi dokni to koro kongi kwaya rusa niseri nyamama bura to irudo longwe kendo kori dok nyakau yawe nyapi akwaya kamba weche mosebedo katimore odwa ka iki kidhi kete gode bura kocha bende ne kana ni seche moko pap to nyam tomo ng'ato bata okaloro te kaka idwaro kikidhi gola iro nodiochieng' makawuono ka owere kod wachno an bende tie kage jangolo maduong' kabisa iluongo ni King Mother ne jok ma bende osedonje mtandao kata jok mong'eyo jangolo achiel jathum achiel mong'ere gi nying mar King Mother ne jok mokia nying mar King Mother ma en nyadendi ma bende go thum mong'ere kod nying mar Alusi Tibim kata okacha kata twech mare ga kotwerega yusebedo ka penjore odiochieng' makawuono e orindi maliet kikelo ni kod saa aloch ji panoran wan ka kod Alusi Tibim King Mother Hello nade. Ai aro fine wachako ni vipi Poa sana. Hey. Karibu ndani ya show. Amor mang'eny ni kwa Ramogi Juang. Yeah. Kaka ung'eyo maber ne nyadendi mawero wangla. Yes. Luongo ni Alusi Tibim. Yeah. Nickname mane umiye luongo ni King Mother. Kaluwore gi dress code mara. Yes. Karibu sana. Alusi Tibim. Yes. Ing'e gimomiyo kawuono nyaka waluonge show ni nikech kaluwore gi kaka in. Yeah. Gi kaka thum migoyo. Mokwongo ere kaka nichako wangla kwa chako gi kanyo. Okay, Okay, thum achako higa mar 2008. Higa mar 2008. Atiego atimo form 4 higa mar 2006. Yeah.
Kaito kochopo kanyo to anyiso mama ni nyithiwa maluwa nikech an maduong' odwa. Yeah. Puonj nyithindwa maluwa. Yes. An aneno ka thum ni e remba nikech en gima chako e skul. Yeah. Kane primary madhi high school. Matieko high school. Yeah. Koro karomo 2 to aromo gi wuonwa ma jatuo. Wadgi Tony Nyadundo. Yeah. Mama ne mentor na. Yes. Ene mopuonja thum. Mano Jack Nyadundo. Yeah. General. Yeah. Ene morwako wangla. Kane no kake no beti do Jack do ke ka body mar Jack Nyadundo no be chali ngodi kech. Doma ni gidel mo ponte nya. Kabisa. Yeah. Koro Jack mopuonja. Dire godago drum set. Yeah. Drama winja inya. Drama irake. Kabisa. Professional. Iwuok mano koro kiseweri gi drum ichako ka Jack Nyadundo ka koso drum ichako oko. Achako gi oko kane school. Oh yeah. Maban gi certificate sa wuotho go mang'eny ahinya. Mar baga drama. Ngeni inyalo luongi interview ngado penyo to inigo thum to. Inyalo drum apenyi do mano drum set maduong' ni. Koso bunda traditional memorial. O ma piny mag dhok gi. Mar dhok. Dhiang' mosetho. Na yombo skunde dabar. Inyalo miya bit mo matin mar gine gidhogi to bit kaka inyalo go gin. Inyalo miya gino gidhogi to. Miya ne. Ya gino gidhogi. Monda gina diri jagundu no. Miya gino gidhogi. Gina winjo. Bas, kore in ka Jack Nyadundo. Yeah. Ang'o mitimo ka Jack Nyadundo ka? Makoro inyalo kuon. Drum ne mana goyo. Atiyo gi Jack. Yes. Kachopo higa mar 2011. Wadhi Mombasa, watiyo Mombasa. Aduogo, atiyo gi Jack higni 3. Yeah. Kago mana drum. Yeah. Koro anyiso mama ni aneno ka jothum ya Nairobi to biro Kisumu. Biro Kisumu. Adwa na tudra gi jathum moro adhi amakra Nairobi. Yes. Mondo ang'era. Mana dier. Koro diere go sogo wer. Sogo winyo. Sogo mano mako piny. Koro biro Dubai complex Nyamasare ka. Mano ndalo wandi ariyo mama. Dala wani Nyalenda. Koro awuoga tabiro gi tienda tadonjo. Yes. Sogo yudo kana sadonjo chona arito gi ga. Kech drum ne madich go. Yeah. Kori wena stage kanya go drum kidogo sogo ko donjo. Yes. Kama wuok to wena tip mo. Ayudo ka kare go bulni nigi pesa. Owena 500 moro, samoro nyawena 300. Yeah. Jomong'eya gi 100. Twadi gi mo matin. Koro nacho ni ma, adwa na dhi Nairobi. Koro namakra gi Lady Moringo. To agocho ni Lady Moringo. Yeah, mano Nyakodongo. Nyakodongo. Tanyisa ni mama, adwa biro Nairobi. To kaka kar dak aonge go. Yeah. To ngisa ni kaponi nyalo kar dak. To mano biro donje banda. Yes. Koro natudra gi osiepa moro. En nyadhiwa. Tanyise ni jothum ni Nairobi tadwa ni adwa mana kuma nyadake. Kinya accommodate kata for 2 months. Ndalo moko matin tu. Tamani ways manyalo wuok go. Yeah. To nyalo ber. Adier nyako no luonga ma wuok madhi. Mwabedo kode. Koro adhi ga diere go kataro dono. Yes. Adhi ga to jathum mobiro tadhi tagocho matin tayudo gimota kano. Yeah. Ayudo gimota kano. Within 2 months. Nalosa alifabere. Acho ni ai karabul ni ber. Mano 2 months kedi loso 7,000. 7,000 ng'eny na mara. Ineno ka pesa no lich. Adhi amanyo singo mar beach. Berna ni dala odono ne onge deposit. Yeah. Idonja pesa no. Nyanya mattress mo sekenda tani. Kora dhiga. Amen 10 men town pile River Road adhi Nyanza Club. Yes. Kuma lady ni teta dhe. Kama ni papa je obiro katara dhe. Kama ni Tony obira dhe. Ke joge sungea. Yes. Koro mane kaka naendelea. Koro giko karomo 2016. Atiyo gi madhe maen Nyakodongo. Yeah. Koro adonjo band officially, koro an member. Koro in member. Mwadwa timo rapar ma Fidel. Yeah. Watimo rapar mar Odinga gi Fidel nwarigo karachiel. Yes. Bondo. Ane mang'e go dala Raila. Raila Musa gi lwete. Yeah. Koro ka mama neno ka dalili ne koro be ochako lokre otuore. Yes. Tacho ni koro. Tich koro chako bedo kidam. Adwa temo koro agol. Seche ge ting'e an gi wende ga salo sadek. Yeah. Ma band ne ka. Band ne ka record gi oko to kia. Ema wero go mama wa mokwongo, thuma mokwongo mama mzazi. Yes. Tawero Adhiambo Nyalego tiyo Serena. Yeah. Taduga bero godo Sambaza. Nyiri kisayudo ng'ato dakodi ameyo iwuotho ne oko. Ang'o miwuotho ne oko? Koro Sambaza. Mane thuma Sambaza. Thumbe adek. Ago kan Kamurin. Koro Roy Captain ne wuok koda na Lucy. Bi med tiegri e banda. Yes, bi kora koni. Tabedo Karoy. To Karoy kaima makra. Tanyisa ni an koro kisagolo
album ni na amiele album ne mar Pangla. Yes. Kisagolo album ni. Anani kora wuoga ya mara. Atime mara. To naneno kaka ne wuok machako pango. No kaneno ka nerach. Koro 2017 emacho ni koro tade chungenda. Yes. Nyaka sani. Manyaka sani iroye miwuoke mogik. Kabisa. Nyaka sani ngi band ni. Kabisa. Kuom tume misebedo kikoga winjo ki wat maoni Sambasa. Sambasa ni iwacho ni were kipuonjo godo nyithindo manyiri. Na puonjo godo gando bed chuo bed nyiri. Nitie pat moro i thumi mar Sambasa kanyo minyalo limo ne limo jopiny matin to. Anyagolo. Miya pat mo matin. Kapela mo matin to mar Sambasa. Agole mana matin tu do. Mana matis tu. Tuendelea. Kata man machini kata ko kiwa Sambasa. Tueni song mari ma ifil man yani samara mura jugi use biri wi. Mar mama ne mabarana. Miya mano. Tu mama no apapela moro ni yeye kanyo ma late sana. Yani ma kata kanga tu winjo to feel ni adiera gini ber. Ene miyago. Ene miyago. Mon mang'eny mako ich, nyithindo moko gigolo giwito, moko be ginyume cho. Lakini mama nyathi gatieno, minwa yawa nonyuolo jabanjo, sauti na donge koru winjo, mam dok inyuola diwita dok pinyu kung'ia. Nice, that's good. Yeah. Mambo mbaya kabisa jekora mogaji wangu. Pod wadhi mbele ma iluongo ni Salwa ji Panoran kaachiel kod Alusi Tibim ndani ya Olindi Madies. Kawuono lich. Yeah. Lucy. Yeah. Nying mar Tibim. Ere kuma ni wuoke go Alusi Tibim. Okay. Nying no. Nying no afome ni ke chone na Lucy Atieno mane nyinga mara. Oh yeah, nice. Official name mar national mungi. Yeah. Magata government ungeyo. Yes. But Lucy and abbreviation kata nickname mar Lucy. Yes. Chalo ngamenya dead ni Lucy. Yeah, kabisa. Koro Tibim, I came with the word Tibim after Baboy. Oh yeah. Yeah. The term means power. Power. What Lucy power ria. Yes. Yeah. Tibim ria. Makame donye. To kata ko kunia performance to jibru ye. Sauti. Donge. Nitie nying machielo ka. King Mother. Yes. Ere kaka ni come up gi nying mar King. To kendo Mother. Okay. King kendo Mother. Yeah. Yeah. Okay, ne onagi duto. Aparo ng'eni ng'ama miyo en ga Queen Mother. Yes. But nikech mar en King Mother. Kaluwore gi rwakruok mara. Yes. Kochakre tin na. Yeah. Ahero suit. To Angla fraternity te. Okane ntie e Kenya wach ni county wide Kenya wani onge nyako ma Angla marwakore kaka rwakore. Mana dia. Mamis ni the only Angla female artist with a unique dress code. Yeah. Lich. Abi ngeni gi giduo ko mi we apini ni asa bibiro ka isenyi gik magipenji. Already gini ka. We takia but ngeni kiboki the interview. Kibelo set. Mana dia. Kechinya penji gi masa moro oking'eyo. To kako bire ngaka duoke. Alusi. Ino wuon kapok wadhi e penjo masa moro ji osebedo ka gombo mondo mi ong'e kuomi ahinya. Be intiere gi kaka in Alusi Tibim. Inde gi ng'at moro machalo inyalo wacho kaka boyfriend ni koso ionge go. Koso sekeli, koso kaka madali ler nade matin. Mondo kapok adhi e penjo mang'eny masa moro ji gombo mondo mi ong'e kuomi. Angeni ni kwara munge jomo ritu kanyo kabisa. Alocha poko nyuma. Yes. Kata poko kenda wawach kama. Yeah. But ane yera. Ine yera. Ane love. Yeah. Ipoko ine ye. Kama jibe ne wate ne bwana wane love wa makore. Yimi makore matimataka love ka. Jipenjo gania. Being ni rwakorika ngadi chuo. Jomoko wacho ni no Alusi Tibim en ga tomboy. Jomoko be wacho na pana Alusi Tibim to ken tomboy but chani nitie kako loko chik o loko chama. Okwane ka ngani en ngatma en korwa koni kaka joma nyiri. Iwinjo ere kaka gini ere kaka en kidwa nyisa adiri mantie. Okay, kalure gi
interviews masadhiete. Yeah. Aparo ni aketo galer, Yes. Mapando. Jidonge penye ni. Yes. To at this time kumakura anitie ni an gi 37. Yeah. Tiwacha gimi. 37. Yeah. Masanyon. Yeah. Ado gade to no 40. Ko kara rabi. Rame. Ado le 4. Ati do le 4. Okay, mokuongo atimo mosa ne jora ni kwara mogi. Yes. Ngima na wuon gi kaka adongo. Jito so wacho mang'eny. Yes, manadi. Jomoko wacho ni alusi nigi organs ariyo. En gima nyako kende ni ma. En gima wuoi. Isa wacho mang'eny. Lakini mano okmona timo tija mar thum. Yeah, manadi. Mokuongo gima jopiny ok ong'eyo ni an abedo Rept Katin. Oh yeah. Kan higni 10. To higni 10 no nane klas 5. Pana beach kanya uchiel. To nabedo Rept gi chwo 5. Adongo denda ni adongo ka pani ng'eny nyithindo makata mana rudi. Yeah. Chiemo michamo. Yes. Mag mogi. Yeah. Koro adongo ka denda ng'eny. Koro ng'ato nyalo neno na aduong'. Yeah. Tini neji. Koro chwo 5 manore pagi. Adek was mob justice. No nengi kanyo. Oh yeah. Tario no ton modhi. Mario go nitie nyaka sani ba neno giga. But they got married gi monde gi nyithinde. Yes. But they were sorry about it. Yeah. Koro mane gi makale. Emano change my mind. Emano change koro mind mari. Mindset mara macho ni kama gi mana apetia kuom chwo. Yes. Let me try another way. Kichaka ni feel gicha en gima bende en gima siko ga mind ne pele koro mondo mi owuogi nikech en gima notimore bende kapod itin mon golo gicha kuomi osebedo matek. It's like stigma. Yeah. Koro na neno ni afadhali amani yo nikech error and feeling. Yes, mana dear. To feeling ka onge gi dichuo. Yeah. Atema another round. Yes. Koro klasa beach na wera ka weche go kamano kaka na bedo Rept no. Kochope klasa boro atemo data boy. Aneno ok nyalre. Onge kabisa totally. Pod feeling me pain. Adonja form 1. Form 1 no ka date ngata. Kadonja form 2. Yeah. I date a certain boy ni George. Kuringe ni school chona anasomo ni Kisumu. Yeah. Pani jomonge tinde na Catholic University. Yes. Just in Kisumu town. Along Octopus. Yeah. That told me. Kani masome. Kinasomo giwainde. Emisomo. Yeah. Koro and sister school to Siri Guru Singh Sabha. Oh yeah. Koro at form 2 kanyo kayudra gi George ni koro ngene no dak forems adak nyalenda. Koro the neighbor mare ne lungo ni Makilet klasa. Koro ndiko barua tame diere usimonde. Yeah. Mono chop na message. Yes. Sama jido ko biro. Kotero koro ngeni gino they are there for long koro bange awinyo nyako no ga wach. Popo ni ndre gi George. Popo. Odi. Podona no siepe tu. Koro kaduka no gini to siepe ga nyisa ni ngamioro mi mai ga mat George pa. Ngat George. Matini kata dabar upegi seche moko be no chopi. Onga oyecha yeche kori. No ko chopi. Koro no blackmailer. Oh yeah. Kara George no so mi takia. Koro the date mane mi George luma kora there gi forems. Mangeni obro neno gini obvious. Yes. Ke jo follow her. Yeah. To chima na dhi mane onego beni go what spend to be you do awat. Kech na ipodo dag. Mano bende pokingeni ntie nyako ma. Podo kangeno si pacha ngate. Yeah. To min go yuda awat gi koro kanyi mane koro min go rodwa. Mugola muduoka wadwa gi den. Gi uniform. Tadili mo wode to wode be pod den. To watindo wate. Kanyi mana wera gi wach chok pesa. Up to date. Kanye moriembwe. As from then pok ni kaka mane kaka ngado. Kamane kaka ngado wachera nyaka sama wego di. Kor ne ngado ni is safe koso ne ngado ni in kaka koro ni sani koro chunya no wuke ni osiepa no miyo ich. Aduga fwenyo. Yes. Toy mabera fwenyo kapok gicho timore. Yeah. Magata lime na dhi malime mondo mi wach. Yeah. To min ge yudo wa koro no paro ni maybe samoro wach. Nitie gima dhi timore. Koro anadhi mana square wach wa mar nyako cha. Koro mo mande adonji sikul.
To mane ka donjo skul ni weekend gik moko timore mang'eny. Yes. Tayudo ka nyathi manyako omi expulsion skund gi sinyolo. To biro skundwa. Koro Beryl no was my first girlfriend. Beryl koro chako bedo first girlfriend mari. Yeni kora winjo ka gine de matini from koro George ni to koro feelings magelo wuok. No so wuok. Joma chuo yani. Kabisa. Koro Beryl kumoro yambecha. Kara no yambe nikech ne o involved gi. O involved, yes. Kechani ng'en nani de. Yeah. Tendency nyolo body. Koro en mo influencer. Koro gino biro kuom wacho ni okay. Kara nyako menya feel nyako. Yes. Yeah. Koro kanya mabede makoro an makoro kenda duoga bedo puonj ma sikul mzima. Koro matenia ka koro kar nyako ne kwani userado kode koro un kode skul ka. Koro in mane koro in boy ne O approach. En mo o approach do. To nikech ko approach to an makoro achbara. In makoro bego. Para manya ka bed buda. Gimalit kabisa ni Beryl aromo gi skul ka. Koro to kang'e ni kara rude twins nyalo chalo ma mikia ni ng'ami wuoyo ni. Kara ne gin twins. Koro nikech macho gol sikul macho lebo kelo beni kuma wadwa dhi mane. Tento ne onge kosa. Koro gite gibi koro ng'ani kara wuoyo gi Beryl. Kikiani wuoyo gi Beryl mara. Kara wuoyo gi Vivian ka kiani Beryl. Masita no confuse. Gik mise wacho ne Beryl Vivian be useng'ete. Koro nitie kuma kane gichanga nikech gichal identical. Gichal ma ok nyapo. Itieko skul bu were Beryl gin dedo. Ma were ma watikere skul koro sikul ga. Mani ng'eni ane form 2. Yes. Beryl ndonjo ka wane second term. Wadhi form 3. Form 3 koro liet. In pass. An pass makata japuonj koro adwaro. Weche lich. Idonede form 3 ka koro wach dirach. Koro liet ba. Koro liet. Koro itieko skul do. Ma dhi luongo ting'e ni en okia gigi. Iluonge me ondik barua idwar parent oyude gi kosa kabila ni. Ma dhi wacho ni nyathina very innocent. En gigo kia. Tinde ka koro wacho ni nyathina. Tinde to weya thuolo. Owe in koro tem gima nyalo timo. Bora ni rito. Yes, that's true. Ritruok to olamo naga ni ritri. Ido ng'ami hera to konyiero. Masani koro in gi demni. Yeah. Isekendo koso koro igine ne ikawa pod come we stay. Akeni sabi nikulu wani wuon maya. Mi mana semi koro igine samoro ne wuon maya gi oko. Pok ikete ot. Min maya nitie Nyamkamba. Magolo ne nyaka video my baby mama. Alo chweche ng'eny. Kawuono tidega. Nyaka chon ya. Ing'eyo ya. Nitie gik moko ma kiwacho ne ng'ato to ng'at man gi winjo mathin to bi kawe sechego. Mana dier. But ng'at man gi winjo ma chap to dhi kawe immediately. Yeah. Iwacho ni sani in gi min Maya. Mama ne jaodi. Mkamba. Migoro ne nyaka thuncha. Kabisa. Ere kaka gigi bedo ma wach ne me eyode nyaka nyathi. Okay. Nikech kara nyathi kanye mang'eni koro mara piny winje chiemo yetu ma awach chunyu wae. Awach chunyu wae nikech sani in baba ng'ato. Yeah. Okay. Wach Maya no biro ne ya. Nikech adier mantie ni okanya nyuol ga kodwa direct. Yes. But spam sinia. Oh yeah. Malu unity. Kata jotelo mang'eny. Tie nyango osebe ga mang'eny mosotimo. Oh yeah. Yeah, kono spam sa gini ng'iewo. That is what we did. To nitie sama nyawinjo gi minot na gini wanyiewo. Ipenjo hospital. Odwa ni nyathi odonge incubator, osidwa ni mama ni oting'e. Koro noting'e. No ne artificial insemination. Noting'e. Oh yeah. Keche nyathino chal koda nikech fluid nitie mika. Yes. Iwa fluid ngati iwa mar minot. Yeah. Tiri wo spam cha. Ma spam no wuon go to wakia kuma ni. Ipapo wuon. Ukiama kata samoro ne na mara na wuon do ni para do kung'eyo.
Kita nyalo dai, anyalo manyo kuma se pambo na no dia baby. Lakini story ni kwa moga diwan kamoro moro muneno wa kapodwa de mbele ma en teacher beach babende tendo ni iluongo ni rindi malieti kelo ni kod ansaloji panoran wendo makawono wan mapando winjo kaka tucho kod weche masamoro usebedo kugombo mondo mung'e nitie jok magombo mapenjo ga penya ni to eri ka kitimo gini apani kawuono Alusi Tibing King Mother lero no gigi e yo makare kokalo e rindi maliet Alusi Tibing yeah pore ti kwa nyathi yes koro nyathi kiweyo dongo incubator to dongo ga kunu oh yeah kechingeni okuwuok from the placenta ma nyathi mar mine mochimo yeah koro kodonge chupa owuok en week kata ben ma nyathi monyuol matin ma infant ma pod yom to kete chupa eno ko en ga week to bro bedo week koro no winjore gi mama tanisa ni ni bebe mtoi tingo maya madhe aoro pesa motim scanning time ne mafadhe thoye kama inot genyuol Lucy aoro ne pesa kan der motim scanning ma ngene nyathi nyako machako menwa Jennifer yaogenya ai sama ko gigi ogik mobedo kama ma mise bedo gi jaera ni menyuol goni eri kaka minu kaw ga gini okay kalore gi kaka ne apiti ali mana apiti kadongo yes menle pinja na bedo kode piny is time mara school no mangise ni mama to mai kaka dwaro to denda wuon ka bedo gi ngama dicho to tiga ka winjo ora dwani atim kaka chunya dwaro to nisani ano kabita mora but gi anyuola samwa wueni ntie suspect yani ntie gin gi mani ng'at manya to bende nitie jo madiro ok penje yo makari samoro bende jogo dira wach tambe giloro ne nyachoma te ginena nena giera kaka ginena nyathigi yes o ginyalo ria badala but mane amor sana kuom nyiso jopiny kata lero ne jopiny weche machalo kod magi nikech ang'eni nitie jok moko oko kacha mang'eny sana mabende nitie mane yo ma intiere ne but bedo open ne matek bedo open na miyudo ka seche moko tek mondo mi ng'ato wugo ko to wach ni an kama nikech ng'eni samoro kibuto kamoro ni to kore chichi ni ma ng'ane ni dapo yie kode but ng'eni kisebedo open en gima kata ko pone ng'ato ne ni oko kacha to ng'eni nyathiwa ni kata osiepa ni en ng'ama kama ma kata ko pona chako go kode mbaka kata wadhi mbaka ni tang'e maber ni gima wago ne en gima ng'e jopenyi waka yudo nyithindo molowa kwa tendo yiro tang'eyo gino bende diero ere kaka gijo timore adiera Alusi dogi mit machalo nade kata ere kaka itimo adiera ukolo lure ngeni wang'eny lakini ng'ama jitokeza ni mondo owach ni en kamano kata en LGBTQ onge mogo kineno lweta ni ma kende ng'isi ni ama LGBTQ Rainbow Color yangora Rainbow Color bende nitie mene mare koponi to kisa neno ng'amoro ako ma bedo wuoyi kata nyako to ni mano ni community mare LGBTQ no talas ne rwake kikia oh yeah bata nang'eyo makiya kucho tang'eni mae maja klasa tiga ka wang'ere ere ka kung'e gini mokwongo nikech isewacho mano nitie ng'ama ok orwako ginene bangino lakini kowuok kocha to in iseng'eyo ang'eye makoya kucho tang'eni mae be undegi kamoro ma samoro kata kudhi e budho to wacho ni una kendu wan jok mong'ere gi wan kendwa nitie kuonde ainago Tomboya Street ka wan gi club oh yes iluongo ni chon iluongo ni Little Hotel Bob ingeno sani iluongo ni LA along Tomboya Street kikale tichomo afya center kar geche magumo ina kai apinye ni makanyo kidhi kokin ng'ama chal kodwa to be kochandi gigine marach oh yeah kech inyalo donjo samoro donjo kendi isawinjo tidonjo ni dwa witness to kan gei moro biro iri kikichane nikech kanye en kar gima dwa penje ni sama un kacha koro une e club ka to wat ne idhi kata gi min maya to min maya ng'ato dwani mondo bongo kocha chani bwalo dani mondo miembo kelo pate moro kanyo dano bongo min maya yo moro kanyo machalo koda machalo kodi
dong kanyo to ngumu wuok. Nyako moro ma bende ochal kodi kata obed nyako machalo kodi yani. Odhi ni koro dane mondo chako bongo. Ama samoro wuok adhi short call. Tiduogo yode kata ka en gi ng'ato. Mano donge ngumu wuok. Yani feeling maybe feel strong minya logo ng'ato kanyo marach magi. Kendo anyise gimikia kata ne onagi wetega. Gimukia penye ne same sex. Same sex means era mar nyako gi nyako. Yes, kata wuoyi. Yeah. Nigi nyiego mondo gimoro. Aparo ni neno example mar Chiloba. Mar Chiloba, yes. Ipana ng'umi wicha do nego ng'ata nikech no here to no feel ni wicha play. Koro era wa nigi nyiego mondo gimoro. Nigi nyiego marach. Unu kia era. Unu kia era. Neji kura mo gajwa gine mit alusi. Apindi niya. Gini wan kaka wan. Sama wawati ni kuro wakuluva lava. Inyalo tiyo ge nyamut mari. But kuro un kaka kuro un nikech une same sex. Nitie nyamut moro mutiyo go ni kamoro masamoro duome. Koso nitie nyamut moro ni moma samoro nitie yin godo e identika. Onage. Kura mo gajwa. Kauno met. Kiro mo koda oko kikiluor mozamoza. Narilo kapikao. Maraka ni mozera. Raba be wakoga. Wajo raba wabe. Mano ncho unejara. Raba Omar wanitan. Wanitan ran. Wandu waraje. Nego akachiel tibuo kilengo. Loch ka wani go. Kara jiu mana ne weche magini. Weche matego geng'e. Kanye madwa ni mondo koro imi wane. Okay. Ji mistake aga ni edo ka samora digo thum. Eshona kama adhi bodho jathum wadwa. Kichana ayero bodho gi. Ngata ngado bed up coming obed mama ni diere mamalo ana limo ngeti. Yes. Tido ka samoro ka kalo to ngado bodha tingina winjo. Yeah. To assume keto kanya atake and fun. Tuyo kocha nyako nyanga lesbian. Ano kan lesbian. Tangi so ka wone wan joita. O kan lesbian anan stud ama tomboy. Oh yeah. Kawona lesbian opogore gi stud ama tomboy. Yes. Mana ni LGBTQ wena derivation Mana mar L lesbian. G and gay. B and bisexual, onya de nyako, onya de dicho. Oh yeah. Ni bisexual. Then T. I'm a transgender. Means I'm nyako lakini ilokori. I'm a tomboy. I'm a stud. Koro ana fall under T. I'm not a lesbian. Niko ramuge. You fall under T. Ajiso elela. Yes. Koro gina gole do kawuono. Kina na kilo kiko nyamu. Taninga ni hapana. Lesbians ginjo kanyore. Gini manango. Ni alon saka. Get there. Tonyiri bewe uondo nikechino kasiburu odate na toka kalot. Yeah. Tambe kango na to dwara. Misi nyako ne mbai. Yes. Oh. Koro kingi nyari no ne matutu ntie gik moko masamoro kitimo ne. To kodwa lakini kodhi oko kumoro moyudo ng'ato kalusi. To kotimo ne to bro winjo maber. Koro inone nyeni to nyari ni o stand ka. Koro ntie en koni to en kocha. Manu bisexual. To kata dichuo be onindo gi nyiri koni be soke. Ngesuko. Ero. Weche liet. Weche liet igwara boga jwa. Ani na milion okibiru ng Afrika kini. Yeah, but it's true. En adier. Giponge pa wani lakini okibiyodo. En adier sana. Yeah. Koro apani alusi ka watieko. Nikech ntie penye mo kanyo mapenji. Nikech kaka wani winyo kanyisi ni ntie gimo maka omot. Koro wajo mot ni koru koni. Ere ka nikech kachako gi chien ka. Aparo ne na kene after corona koso before corona. Ntie gimo mano kelnu unbe chuo ni Samantha. Nyalo pare? Yes. Doli moroka. Koro wiki kwini wanbe wangi artificial dicks. Umbe ungi dochu moro. Mabe ose duke wa. Koro gigo kata kidhi ng'iyo gi e ginene. Ng'enyne gintie iluona mo.
Tie channel moro mane gine Google iluongo nang'o yawa. Tere media ka. Kama koro kanya makoro ene meuse gi ng'eny tabal. Samantha gi doli machielo doli mar Samantha gi doli mar Alot di Panora. Koro ne sakata. Tie mamusongo, tie marateng kala medwaro. Kala bora. Koro yire mari to. Kiero mene kidwaro man tiere gi ne gi one pack, nitie mag 6 pack mago nitie mose go jimcho ni kwaro mo. Wan kendo mar upogre. Mar upogre ke man. Gantie ni lose design mar boxer. Irwake. Jaduong' chung 24/7. Wanyera loch. Yani can you explain again? Gigi nitie. Ipani ng'ama no loso gigi ka kelo ne kia. Don't know any people like us exist. But in a diere ni kwara mo gajuang kamoro moro ma untie moneno chendo mar orindi maliet. Orindi maliet ng'eni seche moko ji pendore ni hawa. Seche moko wacho weche moko ma samoro lich sana kata wacho weche moko madonga ahinya. Ok kamano nyikwara mo gajuang. Ka en kama wanyalo puonjore, ka en kama inyalo ng'e adieri. Nitie kata jirani moro kata mikia ne nitie kaka ne en jakuo to sani osetransform makendo sani ok okwel. Nitiere jirani moro bathe kacha ma samoro kaka inenega tinene yo mopogore kendo ichae kata samoro kata wuoyo kode ok iwinj kidware wach bana pana ng'ane dhi kama ng'ane kata ng'ane chalo kama samoro ng'ani oken kaka in emiparono. Kok kamano kapok watieko adani mondo mi nyis dani kwara mogi wach achiel miwegigo to inyisgi ni kantie kata thum moro migolo manyien kata any support maginyalo miyi obed e yor thum YouTube mari ang'o mondo at least watieki kanyo. Okay, gisane nitie thum ma nasagolo Barikiwa Studio. Yes. Iluongo ni Era Divine. Oh yeah. Yeah, Era Divine awero nyako moro nyarukuyu moro be timore ni Dhoera. Mata ngene men mayo kungeyo. Men mayo kodi nano giri doge. Okay, we will. Sane min mayo onge. Nyogi Qatar. Oh yeah. Yeah. Onge within. Ogi yor matich. Yeah. Koro maya ni Ukambani. Oh yeah. En kadani gi manyolo mamagi. Yes. Koro every weekend adhi ga nene ka bayo kode taluoke. Yeah. Kit kodo tin ko biro kutu. Yes. Yeah. Koro iwacho ni thum masani mi golo maliet mantie Barikiwa. Era Divine en gima nitie. Koro video ne ma en ongoing. Oh yes. Shoot video ne ma anytime soon anyalo release. Oh yeah. Yeah. Then YouTube kacha luongo ni mane? Social handles gate. YouTube Alusi Tibim. Yes. Facebook Alusi Tibim. Instagram Alusi Tibim. TikTok Alusi Tibim. Yeah. Koro ni kwara mo gajuang. Apani video ni diwuok ne to ni maliet kai mang'eny mo dhi timo launching ne mokwongo dongi. Koro video ipane onyalo wuok by when koso dwe mo wantie wani. Dwe ni date for cassette but many dwe. Kora lus ni kwara mo gajuang kamora mora mo uneno wa seche machalo kod magi. Ene ni kwara mo gajuang kamora mora mo uneno e lak seche machalo kod magi. Mane wan gi jangolo maduong' mabende ong'ere kod nying mar Alusi Tibim King Mother mabende otemo wacho kata ne niti en bende kod puoch gi pak kuom jok mabende osebedo ka konye bedo ne artist kata bedo ne jangolo. Koro poro temo mana kwayo johera ge tetete kata fans mage ni thum mogolo maliet kabisa ma oparo ni gimoro kor manthne to video dhi wuok gima odwani mondo mutimne gimoro achiel idhi e YouTube mare kacha ti subscribe. Kise subscribe ti duomo kot man kanyo no. Samidano kata koponi o post kata follow e Facebook. Inyalo follow e Facebook, TikTok bende, then gi Instagram donge. To ka kamano samo keto gimoro bende nyalo share mondo mi ochop ne jok mamoko ma samoro bende ok ong'e Alusi Tibim. Ko kamano nyikwara mogi mani luongo ni Orindi Maliet ma bende nikelo ni kod sa Aluoch ji Panora Ndhoklunda Mbata Nyambudo ma en chenro mabiro ni chieng' tich abich ka chieng' tich abich. Kapok atieko. Aluoch awuotho gi gik moko ka. Adwani wadwa mo wuotho go ni miya bag go ne gik moko e bag kanyo. Yes, gol gik moko e bag kanyo. Ngeni jopiny wacho ni moso joangla. Yes. Nitie kaka ochawanga. Yeah. Tie kaka ochawa. Yeah. Okwasomo. Yes. Aluoch miya mlanede. Yeah. Musical bit.
Gola gigo te miwa kapa bana. Yeah. Tika kuchawa ni jothumoko somo. Talent mokonye. Yes. Yeah. Kuja tunazo zote. Kelgia kila teba. Kurate mlizo gini gitmune noge. Magi certificates modelusi. Yes. Drama weja. Yeah. Kikune gibedo laminated, gibedo malich. Ma koro wani ma dio siko kawacho ne jathumo kosomo. Mangi mana. Yeah. Mangi mana ba. Magi certificate yani. Gimbra beach ya. Wachaki mama mara. Koro ma. Achona somo ni ukisumwai ya. Yes. This was 206 katika form 4. Yeah. Lucy Randolph ni ukisumwai for reaching national festivals. Mago bulmina nota. Yeah. Ma koi neno nyikora mugajua ngang ni jathumo kosomo. Yeah. Hey. Mano go drum. Mano go drum. For reaching national. Oh yeah. Koro ma for reaching national ni. Dire go sell tele mane sponsor. Emane sponsor. I was position 1 Kenya mzima. Sikumbete mane Kenya high school. Koro nikiani drum set. No, ja wangla kosomo drum mineno ni. Ni nyaka ki certificate mare. Okawere ni jibu. Be ki certificate mena kata marwero kokale tipakuri. Kora lodge. Niti gima wiyo wigo kawacho. Yes. I used to be a rapper. Ana rapper. Supposed down now in Markide ya posinda mita maselekta dijana natimo gimakama. Mae kane sikul. The best female rapper. That was Cultural Day 2005 kane form 3. 2005. Yes. Hey. Alusi timo alusi pek. Kamuno ta yede peka. Koroma. For being female winner of sex satire. Kore neno rwakruok na mar suit ni. En gima chake sikul. Okay, chake sani. Certificate mar rwakruok. Na chako kapo dane sikul. Certificate for being female sex attire. Exchange. Rwako suit nano. Yeah. Maego. For the suit. What the hell? Alujariwa. Kakora animal wakora taungi certificate mar rwakruok. Koroma, for the best runner-up dancing competition. Dance mengerake. Mielba. Certificate mar miel. Ni kore mobi. Ang ni ukonyisu ni kiadi kilongo weru sini kanana koketo repa ni nge design go kwaero. Do ye. Aya ma pod mana under class 937 je drum mangizicha. Pod mana je ma pod award machielo. My St. Teresa's girls. I was position 2. Kore neno. Mano district Makoro district. Aya another one kendo position 2. Pod one mane district. Mapo drum poli. Koroma. Ka join form 1 ni ukisumwai. Yes. I was position 1 in dancing competition. Makora doje form 1. Makoro dancing competition. Kokora donje sikul form 1. Aguke primary. Iwacho ne anyalo kata keto drum set pin matin but kora tem ne gimiel gine. Kabisa. Koroma. Man, and 1 week youth day. Ma, I was position 1. Position 1, yes. In dancing competition. Togera paying at large, not yogi. Not yogi in my rude girl. Okne am rude in nature. But could all the yogi in my rude girl. Yes. Ushanipa mic nitaroga kabisa forever and ever nitaroga kabisa. Mimi ni mjaka na sitaki taka. Ukileta nyoko nitakukatakata. Voice mos samigo ya dos. Kichako cha mosos timula mana mos. Awinjo ni wacho na dhero. Tukarada kikeli kuon muda chueko. Hey! Narap maraj. Aberi giwon tumulo ya. Adi record. Vino na. Adi record na. Hiyo ni mambo mbaya. Hiyo ni mambo kukoma matiani mangi tete. To we will ni tiko lapo mabiro bang era divai. Alusi tibim Stigo Simple Boy. Hey. Moto sana. Rap. Kani kuro angla. Rap mapaya kuro moto sana. Ne jo pin. Sadi kuro nyakungene alusi tibimo se de ngai mamalo. Kendo ngai mamalo kama kuro alusi tibimo se donjo sadi kuro de chako rap kod Stigo Simple Boy. Mano kuro ngene Stigo kada okapar kan tie kada jadu mo se timo kod gine tu jadu. Nike rap ne cha. Kitambi donje rap mangacha rap gocha. Mano imbira. Mano imbira palusi tibi. Kuro mano gimo wariti mano maromo kode launching enda tukanye manungeya. Yes. Tunoera kaka. Yeah. To manager ne ukaona bana. Yeah. Masani kuru plan gimoro manoma. Manoma Stivo.
kano winjo ni raping be arap. Yes. No more. Ang'o madang injisi kwa mo bedwa? Poko tieko. Oh, mabi kare moko ni kaya. Ana wene misoya. Ma ariyo kende. Mago mara certificates mag Oh, yeah. Koro ma. Iwacho ni nyaka ibede gi gimoro ma original. Yeah, man original, yes. School living certificate. I joined from 1 to 3. Atiko from 1 to 6. Ma school living certificate. Yeah. Mangenji sani goyo mo. Ora mo ma mondo mi yud bade ma mondo mi yud go nyithindo sani tek. To poda ka nyaka sani. Maybe yud gi ne certificate. To living makori wuok go makoro japuonj wacho ni nyaka sani to 6 nyaka sani. Eh. Aya koro ma. The main grade of C minus form 4. Ngato nane ni nago thum ne Lucy Jawangla talent mokonye kata muneno alusi apenyi ni akum certificate gite ang'o mane chunyi gombo yani ndalo mo mane kata japuonj peji e class ni ya ang'o midwani mondo mi bedi kidongo bedo maduong' ni wachano. Okay, chutho nikech magi to koro gigo isomo ndi but gik mitimo sani gin talent sini kweli manadier ang'o mane wacho ni bidwa noni gibedi ana umbe daktari doctor kabisa. Each time wani mondo bine C-minus 2 or 6 masa itote manen ministry wa so mondo mene yudu C-minus during our time nakano mawa wonda ni kata dine bet ni ginene nini medo dhi mbele sani di kuro indakita ka ngato dine support ma wach ni ata do gimidwa ni team ne makonga weri gi talent mokwongo konge team gini then ko kibiduoge talent sani di kuro ipuonjo di kuro am doctor madu Nairobi National Hospital Lucy de kuro kilong ni na Lucy tibem ko ilongori ne Dr. Lucy Dr. Lucy Dr. kata ngato biro iti winjo man my doctor Lucy yeah. Aye, but then gima tin sana. Yeah, amenyalo yudo godo. Somo, okay, konchiela morga ni noka waste pesa mama na soma tieko, but mara ariyo litho wedo gi okrom. Yeah, samoro janyuol ne temo matek to pesa mane o. Yes. Kaka nyathi endelea gi school. To nitie nyithindo mane they were well off but noko somo. Yeah. Yeah, koro gima nyalo nyiso mana ni somo to en gima Nyasaye kokete chunyi ti somo mitieki. Yeah. But thum Musa Juma nowacho gimoro ni thum dwaro somo gakili matin. Girani. Kuom mano, aduoko nwero kamano amor sana. Umet mana winja no City Beam. Yes. Thank you. Nenyi kula moga jwanga pani wase kata tiyo ko bende okadwa na chaka guo mang'eny. Wanere kendo odiochieng' machalo kama, iseche machalo kama, mane orindi maliet. Erokamano. Orindi maliet kikelo nigi saa aluoch ji panoran.